Ramogi TV. Dominic Ngige Nguku maena Achich maduong' e nek mar ji ang'wen e gweng' mag Ashugi kar chung' od bura mag Gatundu North idhi med geng'one e od ang'ech kuom ndalo 14 ka nonro pod dhi nyime. Jagono man jahigni 24 ne ochopo e nyim jang'ad bura Rachel Ng'ang'a mane ogolo chik ni geng'ne kapod obila timo nonro. Bende owinjore timne nonro mar yango ka wiye ni timam koso oyo. Onyiso doho ni en owuon to wiye ler kata doko ni jonyuol ne yande osetere hospital mar Madare nikech tiyo marach gi yedhe mamero ji. Ripot yango ni otieno ma piny orugo nyoro Nguku nyo muoch kendo omonjo ma onego Laban Mwathi, Patrick Nguku, Peter Irungu kod Ernest Muigai. Kulikuwa na mwananchi mwingine kwa jina Tobias Wanyonyi ambaye alikuwa amevamiwa hapo kwa hiyo barabara kwa kufungwa kichwa. Kwa mbele